wacho ni joma nigi adhola e chunygi to mondo dhi hospital, lakini nitiere joma chunygi pod nigi lit ka giwacho ni ndalo moro mane higa mokalo Raila Odinga nokawo ting' mar Uhuru Kenyatta e wach mar telo marach, emomiyo nokoyiere higa mar 2022. Sani ka koro odhi otiyo gi Ruto, jomoko wacho ni kata higa mar 2027 no idhi ket kuome ting' mar ni ene mane odonjo e sirkal omiyo weche nokethore, mana kaka ne gilando ndalo cha. Nikech Ruto achiel no be mane lando ni nyaka nodonj ka gik moko kethore. Bentire dieri kanyo ni nyalo kiweye gi wich liech. Ingene Trevor, joma thoro wuoyo gi wi Raila yo mofuwo gin joma tek ka ji duogo. O gin joma osebedo matek ka ji dhiyo. Kisedhi maandamano, miromo gi maandamano the 3 types of tear gas. Ojaro nyalo ng'isi. Nitie moro mamuoch ma nyithindo ka ne layo melong. Joma no the first day. Ma chieng' moro na bet ma penjo jaro kon city muchari. Ka paro chieng' man Raila airport, mano dwa donjo Uhuru pa gi thuon. Ka ne en gi Range Rover momoita, I think it was a Range Rover. Keno mosh majani Range Rover kusene nitoko mane white ka koro dwa baro Uhuru pa. Mano gore la tear gas, nene na tear gas almost 1 hour. Mosh weri 1 hour. Ogore la 1 hour tear gas, weri 1 hour mar wuoyo. Ji mang'eny mothoro wuoyo ge wi Raila. Gin jomo bete ot. Ni jensi di Uhuru. Kata mano joma choche wa social media, gin gibete ot. Gibete keyboard mar Twitter. Gin beneficiary. They don't want to join the struggle. Ogidwa bete kinyang'anyiro mar loko piny. Gin gidi wen giwuo kama gibete. Gin e joma wuoyo gi wire. King'e gimomiyo Raila pi wang'e chwer. King'e gimomiyo jaduong' no pi wang'e chwer. To Raila mina no. An koro ywak monyo wan go machiegni. No mi atemo ng'e Raila nga. Ji mang'eny ok ong'e kata gima wenyo wadhi mbele ni. Ni jakom ong'eyo everything. Onyalo beno ong'e kodwa e ndara, but ong'e everything in solidarity. Ong'e ni ji owuok kanye, dhi kanye, ogi kanye, ere manya kata mana gimoro makoro wacho ni ng'anyo dok piny ni. Jakom nigi intelligence ni ng'anyo medo pressure no dhi malo to koso dugo piny. Koro gigi be maga decision ge. Nikech inyalo nyiso jakom no e kaw kata to pressure dok piny. Kwan ok wadwa nice achiel mar mkati. Wadwa gore ne duong' mar ang'o mar mkati. Koro miyo wan wabiro kala ora kwa gi kanyo. Emomiyo wacho ni gigi pok orumo. Ke sama owuoye ni jopuonj nyalo 46 ma interns mo expect no bed mondo ndiki permanent pensionable ok ondiki nyo bunge o reject. Nikech ne finance bill otimo nade ne ok okal. Mano wadwa gore makata sani jopuonj bo opanga ng'o opango ng'anye manyiso ni gidi pok orumo. Doctors manyo interns manye expect ni gidi bedo confirm permanent and pensionable. Gime ne ogibedo confirm. Mo expect ni kendo gini dite marawa dikelo ng'anyo. To wacho ni ng'anyo ok nyal rumo sani ke jakom pok otigore gi wach. To mana kaka ojero wach. Ni pressure makoni ema miyo ji wuoyo kocha. Kaki medo diye nikech wawe maber ni Ruto gima wacho gotiene madier. Donginjo kwa jeni Ruto riambo sechete. Sechete Ruto riambo to mana ng'o mane kiti. Gima wacho ni gotiene mi believe, gima wacho gotiene ok di believe. Emo me yinde kata wadhi kode kocha. Wadhi kode kocha ka wang'oro timo nade? Wang'aro yawo. To nyaka wang'e bende mtoka ma Ruto idho ni. Boting'o jowa. Joma chalo nitie joma mosewuotho kodwa maber. Ai. Manyako wadog e chien. Machunygi nono mowuok ne konyo jowa. Akwenore mondo moloka. Osechung jowa kata pende docket mane entie no. Ne en docket mane oluwore gi wach mar simo wachni. But adier kite gi timbene mar adier ok mar simo. Mago jowa mosechung kodwa. Koro sano chako medwa mbadi. Makendo kano pesa. Ke pesa ni ema wach jopuonj midhi chulwa. Kanye mambadi nitie. Pesa ni pesa madhi wuok madhi pesa ni mambadi ok chulo madhi miwa fertilizer mar kite. Mane mambadi nitie. To gima wadwaro ni wabed gi system marito makoro paro moko mag donjo Ruto ka mag World Bank NF multinational gi wadagi paro ma wacho ni nyako wuoyo nyom wuoyo mama sada America nyako dhi moko mane dhi moko ngabasa da America makelo paro maricho to kendo sani gikawo kodhi ma oko mabilige soke kodhi no kelo pollens ma uwuok koro donje chambwa cham sani ok chiegi kodhi mar chiemo mano kele Kenya. Koro mano mondo ni jo obed kacha. Wago duru
to ki confirm gine dier kosa nango kosa miriam to ngama wacho ni Raila otimore nade an nusu mkate mar Kibaki dongo kelo flyover Kondele jomokia nusu mkate mar Kibaki dongo kelo flyover Kondele akwana mana chiel kende nusu mkate mwachamo Uhuru mana kwa donje kata no nyadi shake dongo kelo exchange bypass exchange ma air junction to keno ya no andar mo odinye kiti tani meli mane ndaro mbio Uhuru angokelo moya no nyaka kafko manyogolo yao mangote nyoti mrendi koro kawoko ngine to muero na menitie ngeto ngamanya lo wirio nyako beri skamitede kako nyote to kemato nare machal nade manguru ko we wach mar wana kidu to goro ni amo ga diego treva goro lo wane pa kato beri ka karo beri maretika Joluo manyoni man Kenya University manyana mana te magila kanyo giana makibo jomalo kanyo mana jomanyo talo kagara nyina da mano mar to ne ama kibra gikuma joni wan mo ne gidamo nyore ko